Jojera Oloo TV en kine makare utino makawuono antire kod director mochung'ne weche go mag Global Peace Foundation kata weche mag kwe. Chiel ka chiel wadwarango weche mosebedo kadhi nyime koni kod kocha. Ka bende obila tiyo kod teko mang'eny e keyo jong'anyo to moloyo mago eko mag NASA mabende koro duone mopogore makedo ne ratiro mag oganda. Sani koro wacho ni kwan mag oganda mathoth osewito ngimagi karo kod teko mathoth mitiyo godo kod obila. Bende wadwarango achiel ka chiel to ng'anyo ni bende nitiere olemo mobro nyago ne kweth mar NASA. Ka achiel kod yiero mabende onego bed ni bedo juma manyien. Arwa kisto. Mosoganda. Musu no ya breuru ani lo ganda ni Juma oganda mi lo ni Global Peace Foundation. Yes. Ora mor kendo kabiro ko kaga wono. Pero kama nya Dan kendo arwaki kuom ka thuolo mari mar chopo achiel ka chiel. Dan nyisane kaka jok mochung' ne duol mochung' ne kelo weche mag kwe. Uneno ka piny mar Kenya nitiere kuma chalo nade. Karo kod weche moseneno koni kod kocha. Wantiere kama chalo nade to wachiko kure. Kama na Jeff kaka weche dhi Kenya ka waneno ni wantiere kuma rach ma okwang'eyo ni to kiny ang' wa chom pure. Yes. Nitiere gik mang'eny matimore. Sana wach mayiero mabiro mano wach ni bod yiero tarik 16. Yes. Ching'eyo ineno ka NASA need to withdraw. Yeah. Wach mayiero no. To IBC gi Jubilee. Yeah. Wach meno withdrawal is not possible. Very chuno gin nyaka gibe ballot. Yeah. So about meno is one of the things. Wach ngato to the right. Ka adwa mondo nyingo bede ballot paper. In the same way manyalo wacho ni koro kadwa ni nyingo bede. So as long as ni okadwa. Yeah. Okochuno nyaka a team ritual mora. Like filling another form. Yeah. Kasi what you know kadua for me barua. It's a conventional practice. Yes. Kasi ni barua kuni kechuna. Koro meno wane onengi ma okubi mio piny bet maber. Yeah. Nwach yiero ki ng'ato kaka jakom ko oweyo noko dhi yiero. Yeah. Ingine karibu nusu Kenya mzima. To kakineno kanyo cha jo IBC koro wacho dwaro ni ji matindo kaka court kuru. Yes. Gijo moko mondo bende odonj mondo yiero dhi nyime ka maber. Hapa no kiri maber. Imi watemo kwayo jo telo magwa. Yeah. Give tugo gi kwe mar piny. Wach ano ka jogi ten gi tugo. Sana ke Uhuru gi Jubilee aneno ka gikete teko moro giwacho ni gin nyaka gitima kaka gidwaro. To king'iyo kaka pinje manose kedre, pinje kaka Somalia, Syria, Yemen, pinje gine gin pinje mabeyo chon. Lakini nwach jotelo margi nokete tugo mang'eny wach telo. Noka pinje go kedre. Koro watemo lemo, watemo kwayo jotendwa, git parne to ang'o maber ma winjruok onego bedie. Mondo wanen to wadwa tero Kenya kure. Yes. Yiero okochuno ni nyaka bedie siasa mang'eny. Yeah. Lakini gima wadwa yiero nego bed yiero mar ayanga. Yiero ma onge wuondruok gi galruok moro. Yeah. To akoro ichuna ni nyaka otimre atima kaka dwarore kata ka gik moko ma Jonasa luongo ni reducible minimum are not being considered. Ichuna dwachi dwaro no kala kamano. Wano nok ber. Kuro akwayo Uganda, especially Uganda onagi. Yes. Eneno ka police nyocha o kwedo ng'anyo. Agiban ng'anyo. Wacho CBD. Yes. Gidware jo ng'anyo. To Jonasa bende wacho meno oken chik. Lakini king'iyo Bill of Rights. Yes. Article 37. Wacho ni ng'anyo en gima is provided for in the constitution. Okinyal biro gi legislation, gi act, ti wacho ni meni go act, koro ketho ng'anyo. No. Koro meno ne ok en gima ber, to kendo awinjo ni kawuono High Court ose kwedo wacho ni ng'anyo en gima itimega
ka raia ok mor gimo ng'anyo ne gima yo gin go ma ginyalo tiyo go mondo gigene koro mene kaka wanene to aneno to polise wa polise wa onego bed ni seche ma raia timo ng'anyo onego bed ni girito raia gi protect raia kendo kwanyo ka police go raia bunde gisumo okay, give a bell and give is against human rights. Yes. But say way, open the way, but the police were going to get no ginyal tiyo kubunde, kagi lo gine washing anyo. Take moment no go lo pesa. Wanyo no talk ni mag timo gine, mago lo pika. Yes. I get tear gas. Tear gas go no nchi nyo kanyi tena makisimu acha numi waki tear gas. Tear gas go gi kuma ike go ng'anyo. To dani paro nade karo kod kaka obila osebedo ka keyo jong'anyo kod kocha aneno ka grube opogore makedo ne ratiro mag oganda wacho ni oganda mabende koro oselware dho obila karo kod magina ok thin ne 30 kata 5 wach ni rika dhi nyime to bende kirange ahinya to en gima dwa timore mathoth ahinya gwenge mag Kisumu mabende sani koro e social media neno ka oganda wacho ni ngima joluo bende en mana ngima ma Nyasaye manochiwo maendi nyiso nang'o nikech king'iyo kuonde mamoko samoro wasebedo kod ng'anyo machalo kama gitu pok wayudo ka teko mathoth oketie mar keyo joma chalo kamano. Mina ase winjo wachno. To ben waseng'eno ni nitie kane oran gilando results ma elections. Nono ka police noter mang'eny Kisumu gi Nyanza. To king'iyo kuonde moko ne wakane ok gitere police mang'eny. Koro wang'iyo ni to gitemo wach ng'iyo ni joluo emosebet ka gichung' matek gidwaro weche maratiro weche mar siasa mar election mondo bedi makare koro wang'eyo ni nitiere favoritism moro matimre aneno ka joma ng'eny motho kata list moro manyoro wuok ka en HCR moro ma Amnesty International aneno ka joma ng'eny gin na jowuoye manyiso tho koro to meno en gima wacho ni ngima ng'ato okawachi kata ngima jaluo kende ngima yoyote kata bed ngima mar kuyu kata kamba kata bed as long as in ngama ne Nyasaye chweyo okonego bed ni inegene kaka guok iwinjo ga koro meno nyaka wa condemn to can I hope ni kana joma ni Jubilee jo tendwa joluo mani Jubilee katuju onego gibed ni giwuok to gi condemn nuach joma dhogo samo gin tin matindo kabisa ok nyal celebrate to mar ng'ato iwinjo ga wach ng'ani Nyasaye moro chwe koro meno wang'iyo to bende we hope ni human rights organizations UN anybody like sana IPOA IPOA en duol mang'iyo kaka police tiyo tijegi I hope nigi chuan gi meeting kodgi which giwacho ni gitimo investigations I hope ni joma ncha onego joluo Kisumo gi jomancho negna I hope ni chik broke out gi atua mondo makgi Iparo nade Dan ka wach kama indi dhi nyime to waneno ka jotendwa koni kod kocha pod mana medo dhi nyime go agoko gi chest hub mang'ani ochung' mana matek ni kata kama to mai manyaka tim mai ndi bro tero kuma chalo nade be paro ni sau seche kumonya go beni wa bet piny nano ka jotenda dek mawuok Kirinyaga ko jochane ko tele gi kod Martha Karua wacho ni oyo uru kod ke Raila obed piny mondo migi dialogue bed kod goma kane gi wach ni oyo mai ndi osebet kama to wadwa mondo watime ABCD mondo oganda obed kanyakla bende mai ndi nyalo dialogue and gima nyaka timre usually kantiere ka winjro konge piny to nyaka bed bu winjre bu no aneno ka 207 bende jino bet piny bu wuoyo to mene ngene jo wuoyo ka ji mang'eny osetho karibu ji 1,000 to aparo ni gima sani Uhuru gitimo gi Raila gi postpone dialogue because eventually kantie shida kata gitim mango kata gitim ng'anyo kata jigore to in the end nyaka wuo wawere kama watim kama koro eventually gibro gine koro mana temo jugini instead marito ni mondo ji otho mang'eny kama wuo ang'o mekuo sani mondo walos piny kako nego bed ka dhi nyime
to gini be ko team no ka koro ji mang'eny be wuok gi ideas ka jo moko be wuok gi ideas ni gidwaro mondo gipog piny gibar piny barwa bar dong marwa dong moro koro sensation ben gima paro ni gima nyalo timore kose paro ni paro machalo nade paro ma okone go bet ne en paro ma kaka Kenya kisani pod wan gi chance ma nyalo avoid go paro machalo kamago lakini ka koro bedo ne koro wan maka ago koni koni nicho ka jo moko gibed gin gionge alternative ni ka giwacho to winjige donge gibo na paro kamano koro mano nyalo bedo paro kadi poni kiketo mana matek ni onge kaka nyalo wuto paro go kuma pogruok nyalo chako biro ne yes wano kod wan paro go bedi wano mondo bed Kenya chiel Kenya mane wan independence mane jalo mogi ogingo dinga gine buwan wan independence mondo gombe ni wan gi Kenya chiel koro ago ko moro ma ji goyo ni jok dwa bet piny jok dwa winjro koro police koro dhi ok nyal nego ji te wan ji milion karibu 45 ok nyal to police bendo ging'eny ok nyal nego ji ani nego ji ero kama nyadano wakaw Juma tene kod wuto bro chako ranga kachiel ni to yiro ma Juma manyien yeri bende en wachako duoge thuolo mar ariyo maendi en twak mar Kuku mar Wach kod Anje Folombaka odiochieng' kawuono ka koka iketo TV mari wantiere kod director mar Global Peace Foundation Mr.Dan Juma mabende warango godo weche gweko madhi nyime e piny mar Kenya ka bende oganda ikore ne yiro mar juma manyien ma ok wang'eyo ni to obro bet koso ok bi bet achaka rwaki studio Dan ka wadhi nyime Dan nyisa ni to yiro mar juma manyien nieri iparo kode nade wantiere ka ikod nasa moramo ni ka ok otim lokruok kata ka weche gi mane giketo ko winji to yero kdibeti IBC gi Jubilee Ramone yero nieri nyaka bedi noneno ka commissioners mag IBC machalo Dr. Kombegini ne odhi gwenge mag Western Kenya koch chande to giwuok kod oganda ma gidwa tiyo godo kaka returning officers arus sani koro wacho ni giluor ok ginyal kawo tije machalo kama nikech Migosi Odinga ne wacho ni yero ok dibet maendi nyiso nang'o kadi pone gidhi nyime kod yero to ok otime gwenge ma Migosi Odinga ntiere kod oteku to time gwenge mamoko dhi keto kuma chalo nade mene gima koro bomiyo wa gimiluongo ni constitutional crisis koro to aneno ka jo Jubilee IBC ka gimakre gidwa mondo gichun yiero to aparo kaka nchane Migosi Raila Odinga o withdraw nitie kaka nowacho ni nitie kaka chike owacho ni ko withdraw to ibro luongo fresh elections koro jo nasi ni taparo ko withdraw to luongo fresh elections ai ringe jo Jubilee biro ni ga wach mane jo Supreme Court ondiko no obita dicta ni meno ok nyal tamogi binyi ai kendo judge Mativo yero gi ruling ni o court gi nyudo koro biro complicated koro akian sani into enade lakini aparo ni mondo jakom ne wuok no watch ni oko dhi yiero o withdraw hapa ne gi consult widely jo lawyers mag NASA ka utiende molo giri orengo giri should have been hapa ne gi ng'iyo wi wacho meni wanyalore lakini koro ino ka jo Jubilee gi IBC bendo wuok ni yiero nyaka dhi nyime koro to yiero ken kamano to yen ka giwacho ni to bodhi dhi nyime en nani maybe turnout will be bet mang'eny ai to kuonde moko bende ok bi time to chik wacho ni yiero nyaka tim in all constituencies 290 to meno nyalo bedo nullified to mana ng'omiyo wadhi adhiya kamano kwang'e ni adieri mantie ni samoro constituency moro ok nyalo time ka wang'eyo ni inyalo kethe ng'omiyo wakawo time wakawo time mondo wadhi yiero ni kwang'e ni kata ka constituency achiel ok otime to inyalo kethe mano dong medo mana ketho ang'eyo ni ging'eyo maybe jo ng'eyo ni ginyalo chuno constituency system mondo tim yiero wach constituencies gima ginyalo timo en ginyalo kawo polling station in polling station ka constituency nitie polling station mang'eny
koro ginyalo wacho ni polling station achiel ema koro gifocus gikelo jo polise mang'eny to surround to iwo ombulu ka to kata ka ng'ato achiel kendo mogo ombulu e polling station kata bed na returning officers ema kanyo to gilingo ginemiso gin mondo gilingo ka giselingo to meno yiero setembre uru wacho ni kaje kata achiel mogos gine to meno gocho no uru meno nwang'o 100% kech mana to ka kana ji adek kende to ji ariyo en gima funny koro ok en gima nyalo betie ni inyalo chun ni mondo polling station kata achiel e constituency ng'ata achiel kende olingalingo ka ng'ata achiel olingo to mano wacho constituency no gisetieko to ok meno en gima ok inyal tamogi kata na polise bor nyalo lingo kuro koro ok en nchawnyo ka jo nasa wacho no obu make sure ni okwanwang'o kwa gine kotimbe ni one ok yot no kata polise go omigi thuolo mar ringo kura gin gimoro ginyalo ringo kura ati kwane igine to wacho ni ero setembre koro en gima tek koro an ka ok wanyal winjre to ko uru dwaro kata wamene ani tim nade wach apando idware yo moro matek idware gi thuon ani tim nade koro unless jakomo biro go paro moro manyalo konyo kaka gidwa time to sani kaka aneno I don't know to plan chalo nade plan B wale iwacho ni jakomi wa plan B kata plan C again plan B no and kata plan C no koro wacho ni ineno ka yiero ni nyalo ket mondo mi ochun mondo mi ogoy wacho ni kata ng'ata chielo linge polling station to mano constituency no is iwacho ni mano timi turnout yes in giving percentage kala ji are mobiro 10 people biro to ogokura meno kikwano mbula riyo godo meno na yiero setembre mamano ok nyal tedo kai wacho ni yiero ne ro kotimore maber ani ten nade doge wacho ni jari no gokura to kwan antim nade koro ken gima yot yes ken gima yot magara ki wacho no bu kado ido po prevent mondo yiero kitimre okapane yot en gima very very complicated omiyo yiero ni nyalo mana dhi nyime kaka osecha donge ka gisewacho ni gidwa time to gibo time gi thuon to wach mowacho en ni gima in the end en ni ker Uhuru Robert Ker maonge gimiluongo ni legitimacy ngama onge legitimacy en ngama ji ong'eyo ni en ker dio lakini ne ok oyiere yo malong'o yo makare internationally onge sunga moro mang'eyo ne de bed go kane bed no yiere overwhelmingly yes mano is the problem lakini en na ker to potie gi gagoko kako tieno to to bende bum na rumo igina bichi bende bi ok ng'eny bum na rumo to kalure kod weche kata buche ma bende sani pod dhi nyime do kod kocha nano kod weche manyoro mwao ne ochako dhi nyime do ka owacho ni yiero ni eri ok otim kalure kod chik kaka ne Maraga ng'ado bura ne owacho ni ne onego beni obedo fresh election manyiso ni itimo gik moko duto chakruok mar nyaka nominations welo koro rumo no dhi nyime do ko wacho ni onge welo mosetim onge gi presidential candidate iparo nade wacho kata kopo ni okodo wacho gima okodo prem gima dobro wacho to iparo nade e line machalo bla welo ngin sej mo achini tim fresh elections daka welji yes daka welji lakini kaka ne IBC no time nene gitiyo gi ruling makoro giluongo no bita dicta makoro sani gitamre makoro gitiyo mani gitiyo go lachuru ne wacho ni ka ogene to kamodhi court cha gi president ema dhi yiero mene mani gitiyo go to koro kagi setiyo go koro to ruling the same ruling ema Raila tiyo go ko withdraw koro ko tiyo go koro jogi twist go gidwa twist en wa mino kunyal tiyo go koro in seche mani tiyo go chato ber to kako wa withdraw kode koro ko ber koro it's very complicated to anna ni gijonasa nyalo dhi court mondo giwinj to withdrawal ni not email makare is it constitutional gine moro mane Supreme Court ma Mutunga section 290 en obida dicta inyalo ti kode ko sek nyalo ti kode koro again en kaber to gidhi ade court mondo Supreme Court oyal wachno bo wachna
this is how we need to go. Yes. Otherwise, we just keep on wasting time. Yeah. So ni koro nyaka sani report weche mag dodo bedo mang'eny e juma ni kapok ochopo juma manyien mar go. Robert mang'eny onjo kana kia mtata. Yes. Kawuono bende apano dhi court. Ng'iyo weche go. Yeah. Winjo. Ngino kia ng'ama hero dhi court sasa. Yeah. Maiso ni koro kwan certain ni yero dhi temore koso ok. Oknyal bet certain. To bende I hope ni judges holding brave nginyalo chuja nini. Ngene jo libre so ka chiu mi judge pressure. Pressure nyalo miyo ng'atura maber. Pressure mase bet ko kimio gi. Koro nginyalo bet koro giluor. Nyalo siemo angin ki kelo tugo kadi poneno. Koro mano nyalo kelo keto tich bedo matek. Lakini we hope ni judges ginyalo maintain independence. Yes. Ginyalo maintain independence. Mondo ginen to watch ni otim maber. In the end, do manyalo amua watch ni. Do manyalo. Gino ginyalo amua. Maiso ni kama koro wachungi ni wadong ni do kende kama koro nyalo reso piny mar Kenya. Yes. It's the only way. Dhano wach ni mogik ne Uganda ma joluo Nyanza to molo masani rintiere kod lit miwuoro kaluwo kod weche mag ne koni kod kocha mosebedo kawuok e kindgi kod obila mabende kata wan kaka ute fwambo bende wakwede okang' mager onge okang' moyiene obila mondo mi oti kod teko mathoth to moloyo mar chielo gi magina Uganda kata gibedo mana ne ging'anyo e yo machalo nego gi nok apar ka en gima oyienegi e chik wach ni mogik ne Uganda anyiso Uganda especially onagiwa ma Kisumu ma Nyanza kada bed ni wuok nu dhi ng'anyo ng'iuru ngima kik wach ubila gi seno kaka ubila gi timbre sanyiyo ka nyoro gidwa nego kata wanga giri koro ngima ni en gima very important in pod tin pok itieko school pok ikendo pok inyuolo wuodi kata nyari moro seche midhi ibed careful winjoga kik gina nikete agoko niwach jogo nyalo negi ka ginegi to gin koro in semna tomo kamano koro wamedo to bende seche matimo kamano watemo kwayo obila mondo gi tim tijegi kaluwre gi chik gine mar go you there is go meno is against the law makata internationally kagi the nyime kama to kata na international criminal court yalo bilo bungi wachni koro kwayo mna kwe wabedo kwe to bede jamalemo to medlamu Kenya Kenya nitie situation marach sani na maybe wariu gilamu wariu gi neno to angma bro timre mondo pinywa ni odhi iyo makare to jolemo gi gin kure Dan enjo ka Uganda osebedo ka criticize jolemo chalo mana ne gin bende gin nindo ka timre kod kuma gisiro e kisiasa chon kani nyalo paro jok machalo anjwe gini ne ginyalo chung magi njoya gini ne ginyalo chung motegno magi wachni oyo mind e direction monego beni wachimo sani okaneka jolemo nitire kod that courage mar chung kendo kwedo ni marach maber nango matimore jolemo wa sani ingeni tire jolemo madira tire jolemo mag ich yunyoga magin secha mibiro tibio gi pesa Pedalo kana nyisi lemo wigi people. Lemo wigi Bro, that is it. Enda pinywa yao sekadre gimido kwa demokrasia ose mako jo siasa to mako ya kanisa. Mindoga. Demokrasia doja everywhere, yes. Mino gimana kinge. Koro in the end emna inu nyasachi. Kurana wajori kigine to lema ni nyasachi kate ot. Ki wacho ni ngiyo ni padri bo biro lemo kara onge seche moko jogi bende gin gingiyo mna pesa njo siasa migi pesa koro gimana siasa migi pesa koro giling thi kata kinego ji Kisumo to giling thi okikwe unago bensani jo lemo chon kaka neno kabisho Archbishop Okulu kanene sirkal mar Moi timo maricho neno se walk to gine mokwer Alexander Muge giri nego tinde onge joya gini tinde dakine koro emna kamano lakini gimaduong' en Nyasaye neno kana ka bed jo pastors ok nyal chung e ratiro lakini Nyasaye ochung e ratiro to en owuon neno gigi to in the end en mobro loso to Kenya bro dhi kure
Welcome. Agoni rokona nya director Dan Juma kumka utula mari bire chel ka chel studio. Ango weche madi nyime koni kod kocha wendo bro medo nyime kod kwayo nukendo nyiso. Maduong' la madan wacho ni ubed kod kwe kamora moro ma intire. Kwe en gima duong' mokalo ka togo ganda war moloro were ubed motang. Kata ka ng'anyo en gima oye kod chike to samedhi idhi ka itang nikech kuru sene na Yanga ni gima obila timo okene gima ber. Ka ukelo lwe TV anje fulomba ka erokamna nya Mr.Dan. Oretu asante.